Ero mar Tiegruok mar Obange Vocational Training Center koro to kwayo rowere duto mabende wuok e ward manoero mar West Nyakach ni mondo ka giyie to gichop giyud tiegruok e center makanyo ero koseyogi ahinya kuom ero wechego eko mag luwo rech e nama moheo somo. Ka wuoyo kod Lolwe Tv, jatelo no ero nojiwo jonyuol kaachiel gi rowere kata mana mago eko mabende ni kod nyithindo matindo ni kik giluor biro somo ni mar gintie koda ka jogo eko mabende ondiki marito nyithindo maonge chudo moro amora e kinde mabende minegi dhi nyime kod kao tiegruok mag-gi. Ogoyo ne telo mar Kisumu County erokamano mathoth kuom siko chung kodgi ahinya e siro wechego eko mag somo mag vocational. Ane president mar Obange Vocational Training Center. Aduoko erokamano ne county government mar Kisumu County kuom konyowa gi finance. Akwayo nyithindo youths manotimo penj to pok oyudo kuonde ma gijoin mondo gibi Obange Vocational Training Center. Almost 176 people inside here. Akwayo county government kata partners moko mondo okonywa. Wan gi shortage mar classes mar jo mechanics, electrical, gi jo food be gipok oyudo classes moromo. Koro wakwayo kony mondo wayud classes mondo waendeleza sombwa. Juma. Ana department mar nyithindo. Wan mwang'e nyithindo yeka. Wakonyore gi Madam Alice. Kik ng'ato bed gi nyathi dala to en gi opportunity mar somo. Oyiene moro gi Obange mondo som to wang'iyo ne gi nyithindo kako gik saa 10 to ng'ato kawo nyathine to dhi godo dala. Nyinga Nedi Elizabeth Aponyo. Ane center manager mar Obange Vocational Training Center. Nyinga iluongo ni David Akuko Kesi, ja West Nyakach, e Kisumu County ja. I'm one of the students masomo Obange Polytechnic. To akwayo jogweng' mapod ni oko, mapod nam delalgo, mondo chop e school nikech Obange osebedo center of excellence. Kwayo maduong' ne vijende mapod ni oko go ni mondo gichopi e school giyud training makare nikech Obange osegolo ji miluongo masani tiyo kuonde mopogore opogore. To the government umbe wakwayo kamoro amora montie umiwa infrastructure mondo school odhi mbele. Koka ne president maro osewuoyo waonge ute. Wakwayo ni umiwa ute moromo mondo somo odhi nyime. Nedi Elizabeth Aponyo. Ane center manager mar Obange Vocational Training Center. Obange Vocational Training Center yudore Kisumu County, Nyakach sub county, West Nyakach ward, e but gweng' miluongo ni Sangorota. Obange Vocational Training Center nabire higa mar 2019. Sani an gi higni 3 mosegurore yeka. Kana biro kana yudo ka nyithindo mane yeka mane somo kana tin to thothgi ne ya oko, mane nitiere matin go thothgi ne ya oko mar West Nyakach ward. Kawuono wan gi population namba ma wan go sechopo 165. Kuom 165 nyithindo maya e gweng'ni ma Polytechnic nitiere ni gin nyithindo mokalo 20. Koro kwayo mara en ni jogweng'ni mondo kaw nyithindo mondo kele skul. Nyithindo gintiere go mang'eny oko ka maonge matimo. Ging'iyo mana ni gidhi e nam mondo gi mak rech giusi. To sani bende koro kaka piny dhi nam ok nyal bedo pile pile. Koro wakwayo gi mondo gibi e iye ka mondo giyud tiegruok, gibed gi certificates
manyalo konyogi kata ka dipo ni namonge. Mar ariyo wago erokamano ne sirkal mar county government ma Kisumu kuom bedo kodwa seche duto. Gisebedo ka matin ma yudore gi miyowa, waduoko ne erokamano kanyo ema konyruok mar puonj nyithindo gi yae. Puonjruok kiae pesa mathin ma sirkal osebet ka miyowa. Koro pod wakwayo akwaya ni kata ka nitiere kata partners mag non-governmental organizations manyalo biro mondo partner kodwa mondo wakony nyithindo yudo tiegruok.